Mar alwora counties ma Kaluo e county nieri ma Kisumu en ni jaod bura ma Muhoroni Migosi James Koyo osidho ayanga chenro mar kawo nyithindo go eko mane otimo penj mar KCPE ma oluongi e skunde mago mag sekondar mag national mawuok e familia go eko ma ok onyalo kata mochando e kar chung' od bura ma Muhoroni kono ero. Migosi Koyo oyango ni mano ero bende en tielo mar 9 mar chenro ma kamano ero ma gisebedo ka gitimo kochakore e higa mar 2014. Ka oyango ni nok mar omenda en gino ma osebedo ka thiro rowerego mariek mawuok e familia mochando kendo mono gi somo e skunde ma oluonggie. Bende oyango ni apise osebedo ka timo chenro ma kamano ero ne rowere ma bende otimo penj mag KCSE ma oyudo thuolo mar riwore kod mbalariany mopogore opogore e pacho ka. Migosi Koyo bende oyango ni moko kuom chenro mag dongruoge ma en godo ne oganda mawuok e sub county ma Muhoroni gin kaka losonegi yore makare, chiero kembni mayudore e sub county no ero kaachiel kod nyayo wechego eko mag somo. Kawuono ne wan kod nyasi mar kawo nyithindo moluong e National Schools moa Muhoroni sub county. Kaka ung'eyo, kane achako tich 2014, nabiro gi chenro moro ma nyathi moa e public primary school, kech an gi in kata ja press migine kar kik iwuo na nyathini nyalo somo Manyata Primary School. Nyathini ringo go mana Saverian to gi skul mamoko go. So nyathi mineno mobiro makelo kaka wuon kendo demonstrate ne jonyuol gi bende ka. Gi nyithindo moa e piny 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 mar ngima, gi nyithi jomodhier. To chon ne ka oseluong nyathi Kanga kata luong nyathi Nairobi School ma wachiwo kagi, kata luong St Patrick Iten ma wan go kani, kata Maseno, ne gi kata ne gikawo nyithindo go to gitere private, not private, gitero e day schools mane kor gwenge nikech ok ginyal nyalo pesa ka. Koro ka nabiro naneno gini ni limit nyithindo man go obwongo monego excel, koro miyo gini koro kech fees otamogi, koro gisomo ka ato nyithindo koro bedo na jopuonj moko be end up mana we kata skul e kore kanyo. So nyaka nachak telo nakon nyathi moro ma moa Muhoroni motimo KCPE e skul ma public ma Muhoroni to luonge national school, a sponsor e 100%. Nyathi athiya moa Muhoroni ka mosomo e skul moro amora e Kenya ka motimo KCSE moluonge e public university dhi timo medicine, dhi timo engineering, dhi timo architecture, dhi timo law, at a sponsor 100%. So mae ninth edition mag nyithindo machako ka. Nyithindo mokwongo timo masters, ng'enygi gin engineers gi lawyers. Kane ok COVID nyocha waromo ga gi romo moro higa ka higa dijo neno gi kata mose excel ka machiegni abiro timo nyasi no tok yiero, nikech an gi confidence ni an ema pod antie. Yiero ibiro tim tarik 9.